Jotend piny William Ruto kawuono bago romo moriwo jodito mag bengi mawuok e pachokae kaachiel kod mago mawuok e pinje maoko e yor jiwo kaka bengigo nyalo timo ohala mabero chal mar kor lwasi e pachokae e romo mong'ere kaka Africa Green Industrialization Initiative. Romono mane obagi e kar jot mar jatend piny bore Nairobi bende noywayo riwruoge mopogore opogore, jota chenro mag bengi ma pachokae kaachiel kod mawuok e pinje maoko kaachiel gi jokanyo mawuok e riwruok mar AUC. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. Ne en romo manoyuore gi jodito mopogore opogore mawuok e sectors mag bengi. Romo mar bero chal mar kor lwasi mong'ere kaka Africa Green Industrialization Initiative mane obage kar jot mar jatend piny. Jatend piny William Ruto oyango ni romo no biro kelo tudruok makare mar bero tije mag bengi. The essence of this meeting is for us to have an opportunity to make sure that AGII represent Africa's priorities and we have packaged them well. Jatend piny omedo ni romo makawuono en mar tego tudruok ma piny Kenya osebedo godo gi bengi kaachiel kod riwruoge mag pinje maoko mondo kik Kenya dong chien e dongruok mar bero chal mar kor lwasi. Our convening here today seeks to deepen these partnerships, to collectively explore how we can position Africa not just as a participant, but as a major force in building and sustaining a climate-aligned global economy. We look to Africa's own financial institutions to ensure that the continent is not left behind in the global race towards green transition. Kagiloso e romono, jota chenro mag bengi mawuok e pachokae opoyo romono, kagiwacho ni mano en okang' mokwongo mar bero tije magitimo, kagigeno ber e kinde thuolo mabiro. The initiative today of getting the African development and commercial banks together as bold but very necessary, because what it means is that the African entrepreneurs will be supported domestically and locally. On climate action and on integration, our ambition is to double the level of our green portfolio lending in our own organization. So this call is to say we are doing today close to 10% of our portfolio. The ambition for us is to double that to 20% by the year 2027. Kata kamano, oinga mokwako tije mag bengi ma jodito mag bengi ywakne gisani en kaluwore kod dongruok mag mbui manyasani kaka AI magiwacho ni thiro tijegi. The energy that is required to run the technology and computers that are required for AI is shocking. And if we don't have that energy, we are not going to run that AI, and we're not going to get the productivity that is required for us to be competitive, to run the industries that we want to export products and services outside of this continent. Jodito mamoko manochopo e romono ochalo ni nitiere dwaro mondo ket e timo dongruok mag kembe mabero chal mag kor lwasi ne ber mag pinje Africa. Not too far from us in Naivasha is Africa's only green data center. These are some of examples that we think can be rolled out throughout the continent, but that will require financing. Africa is at a unique intersection in the green industrialization and global climate narrative. It is both one of the least contributors to climate change and one of the most severely affected by its adverse impacts. So thank you, Excellency. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.